kamano janeno mar Lolwe Tv en mor na kendo bet kodi Ngeso masani ni arwako ni machiegni Chenro en Twak Rowere ka bende thuolo wach makawuono wadhi miyo pek en siasa kod yiero ne jogo mar Rowere makawuono wan godo e studio mano e mbaka ma wadhi go kodgi kalure kod yiero gino ma yiero sekelo en ngima ng'atno mar Rawera kaachiel kod positions okang' mane mar Rawera onego kaw kalure kod yiero no mwadhi bet godo higani dwe mar 8 tarik 9 an kod wendo are studio abro miyo gi thuolo mar wacho nyingi kuma giaye kaachiel kod gino ma gitimo en thuolo mari sani mar ng'iyo kamera kacha mondo itwagi jogo masani nano odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya. Nyinga Gerald Odhiambo awuok Homa Bay to kuom sani endi to adak e chuny boma ma Kisumo kae. An student Kenya Medical Training College timo course mar clinical medicine. An a final year. To apart from that, an a student leader achung'ne weche mag health kod arita. Erokamano. Ginyinga iluonga ni Joy Anyango Ndeda. Awuok game kamiluongo ni Gogo. Enei kod yaga kocha. To an gisani adak Kisumo kae. To an nyathi school ei KMTC Kenya Medical Training College atimo Medical Imaging Sciences. To an bende ka wabiro kae wawuoyo e wach mar youth gi leadership. Then en hero mara ni in the near future higni moko mabiro abenda bo daher mondo abed mbunge kamoro. Erokamano janeno mar Lolwe TV adhi bedo jata chenro mar Pauline oyudo ka bende Joy okonyisowa ni en ang'ono ma olak dhoge ndongne kaka nowacho chien kacha. En mor na ni odhi nyisowa udhi winjo gino ma Joy dwaro e KMTC kamosome Kisumu kae. Mana kwa dhi mbele nyisauru kaka uwinjo kuom biro twak gi jogo mar Rowere kaachiel kod joneno mag Lolwe TV e chenro mar Twak Rowere odiochieng' makawuono. Gerald, iwinjo nade? Awinjo ilo mor e chunya nikech maendi en topic mobire e sama winjore e sama wan gi weche mag siasa ma vijende obedo involved weche mag siasa joma nyiri nyaka joma chuo e go kura e chunge e positions mopogore opogore so I feel ni en the right time mar bedo gi mbaka machalo kama. Joy, en ilo, en mor, en ang'o miwinjo kuom biro wuoyo gi Rowere kalure kod Rowere kod siasa? Kalure gi weche siasa ni, amor, kendo en mor na ahinya, kaponi joma nyiri, joma mine, yudhe, te, wuok duto te dhi to go kura to be gi take part in politics. Erokamano joneno mag Lolwe TV mana kwa dhi mbele kod Joy kaachiel kod Gerald mabende onyisowa gigo magisomo e KMTC Kisumu kae ka bende odiochieng' makawuono thuon wach ma wan godo en siasa kod yiero e kind jogo mar Rowere. Gerald, inyalo nyisowa ni in kaka ng'ato mawuok e boma ma Homa Bay to sani in Kisumu. In registered voter ma Homa Bay koso iseloko kuchi idhi gocho Kisumu? An registered voter ma Homa Bay kogelo Kalanya kamano. Ing'eyo jotend mag siasa mag Homa Bay kamiwuoke koso kanyo to kora kala. Jotelo mag siasa ang'eyo Opondo. Mano Honorable Opondo. A very good friend of mine. To kendo ang'eyo Rowere gi joma nyiri ma gwere MCA level governorship be kanyo tie jodongo gi miyo moro mapek ahinya. Erokamano. Siasa moma be pek sida. Joy, inyalo nyisowa ni in e boma ma Kisumu ka sani tiwacho kuma dala nitie. In registered voter madala koso mbini sani ni Kisumu kae? An sani akawo kura Kisumu kae to akawo kura Kisumu East. Yes. Erokamano. To dala ok akawe kura da. Na. Kaluwore gi gik moko mabotimore dweno boyudo ka dich moro bomaka Kisumu kae. Koro mondo ago kura abed jayiero motegno kika kos dhi go kura dala okoyuda kae tago kura kae. Yes. Erokamano mana kwa dhi mbele unyalo nyisowa Gerald gin roles mage masani Rowere ni godo kalure kod yiero kaachiel kod siasa mabende dhi mbele pacho ka en role mane ma wan kaka Rowere sani wan go responsibility mane ma wan godo kaka Rowere mondo wane ni gigi odhi e yo makare makoko onge kwe? Aparo ni role maduong' ma wan go kaka vijende en ni waikre wadhi wago kura wayier jotelo. Role mar ariyo en ni waket kwe. Kwe no ero en gima duong' ahinya
ndalo siasa kendo ka nitie jomitiyogo mondo keth kweno to en ng'ama kijana. Mar ariyo, nitiere ojende wetewa maikore mochung' e positions mopogore opogore ma chunowa ni nyaka waikre mondo wa support gi mondo gidhi giyud those positions. Koro wan kaka vijende, we are involved all over e campaign, e chung', e keto kwe to gidhi go kura. Erokamano. Joy nyalo miyowa pachi kalore kod gima Gerald oselerolwa no? Kadaher medo, naneno kamae, wan kaka youth rawere. Ber ka wagolo jowa mamoko. Hera chako gi e ot. Kihero ngimani, ihero country mari, nyaka igo kura ne ng'ama in iwuon ihero. Koro role ma jowere en kaka ogolo joggi me ot maonge kura, gidhi gikaw kura. Kaka wang'iyo sani, nyithindo moko koko orwako higni 18 to gionge kura. Koro watemo jiwogi to wagologi mondo gidhi gikaw kura. Joma onge kipande bende wagologi. Kapono lal to gidhi gikaw kuom chief, gidhi gilu wechego. Yeah. Gerald, awinjo kanyo kiwacho ni rowere mitiyo godo marach jo siasa. To ma en gospel ma osebedo preached higni tete ma elections biro. Wayudo ni rowere wa e jogo, kech wayudo ni rowere gin jogo machakore higni 18 nyaka higni 35 mana kaka nyiso chieng kacha. Ang'o miyo loophole ni e diere kama jogi neno ni rawera ema nyaka wati godo? Loophole bede diere kaendi mamiyo jogi tiyo gi joma pod thindo. Wan ma wan gi muya kendo waonge tije ma wati. Koro yudo wa yot. Nyiewa be yot gi siling 200 to ng'ato dhi to kelo tulo e campaign mar wadgi kata dhi kelo tulo kuma egoe kura mamiyo onyalo risk hinyruok or inyalo make gi police. To samo make gi police, samo risk hinyruok, ng'amo miyo kasara maduong' ok ja siasa. Ng'amo miyo kasara maduong' en janyuolne to gien owuon. Obo bedo gi scar or songa i dende for years ma ok apar ka en gima ber ahinya. Gimoro kendo ma miyo wabedo ni itiyo kodwa sana en ni ng'enywa we don't take advantage mar bedo ne wang'eny. Wan kaka yudhe wang'eny. Ka ing'iyo sani di jomo register, ibo yudo ka almost 60% gin joma tin. To ok wa take advantage of that mondo wamanye ojana moro mondo water mbele mondo kik giti kodwa marach e mbele kanyo iri. Jodonge mapod wamanyo left and right and they end up ni gitiyo kodwa marach. Joy, mine nyalo. Kendo wayudo ni siasa ma higani, ma siasa ma mine owuok in good number molo higni mamoko. Ipani ang'o ma odonjo ne mine gi mondo gine ni sani gimbe koro gin ji girakre gi wanaumegi. Koro ineno kaka sani erokamano, wantiere gi third gender rule. Iyudo ni samoro ok otiyo kaka dwarore. Koro nyaka ng'ama miyo ni tem matek, wang'e ni bedo a woman ok en disability. Nyiso ni nyaka wajire wan bende ten gombo na mondo mine wawuog ji mang'eny to wan joma mine wa support mine wetewa kaachiel gi nyithindo. To kaponi kaachiel gi yudhe mamoko wakony joma mine. Koro gima dane kendo gimomiyo yudhe jo youth okel machiegni itiyo kodgi gi jo siasa. Iyudo ni wantiere gi somo manono. Sani ng'enywa osomo. To kaka youth kaponi somo ing'eyo gimopuonje class cha inyalo tiyo kode mondo iyiergo ng'amimiyo kura. Ing'eyo rights magi. Ing'eyo ni kae rach kato ber. Emomiyo wan yudhe samoro koti kodwa onyalo bedo e yo ler, e yo maber. Kamano. Gerald, mana kaduogo iri chien kacha inyiswa ni nitiere position moro mihold e college kuchocho. Mondo mi ng'ato oyiere top office ama mondo for you to become a leader, nitiere nyaka ibed gi leadership qualities. To magi masani wang'iyo ei wakaka rowere mondo wabed godo mondo wambe oyierwa e positions ma samoro jok madongo lwan osebed kiyier. Gin leadership qualities mage ma in godo ma ja youth onego bed godo mondo miyo oyiere mondo tel ne joweteni? Ng'ama jatelo kata rawera madwa bedo jatelo nyaka ibed ng'ama ong'e neno shida asto ibedo gi solution mar shida no.
Yeah, you be somebody manyalo identify ni there's a problem. To ibedo gi solutions me mag problems go ero. Like e gweng'u ing'iyo ni to gweng'wa ka ang'o ma warime gweng'wa ka puothe wan go yes. To be ipuro gi te. Tang'o miyo ok pur gi te. To gimomiyo ok nyal pur gi te no ema koro iketo to iloso asto bedo gi solution. Koro ng'ama jatelo ma pod tin, number 1 en ni be a problem solver. Identify and solve the problem. Another thing, bed ng'ama jaratiro. E gweng'u kanyo ero ibedo ng'ama jaratiro. Ma kidhi e kanisa ni dhi manyo any support to pastors rwaki. Kidhi chief ni dhi manyo any support, chief rwaki. Kidhi e school ni dhi manyo any support, jopuonj rwaki. To ka nyingi rach e kor gweng' to bedo jatelo dhi bedo matek e kor gweng' no ero. Kamano. Janeno mar Lolwe TV iwinjo ka Gerald wacho ni mondo ibed ng'ano ma jatelo, nyaka ibed ng'ano ma jaratiro ma wacho gimoro to timo. Bende nyaka ibed ng'atno mong'e ni jogena nigi shida machal kama, to in ibedo ng'atno ma solve shida gi. Mana kwa dhi mbele. Iwachonwa ni olap dhogi ndong', kendo olap dhogi ndong' ne gima duong', kendo in gi adiera ni komno tidhi kawo. Inyalo nyisowa ni gin ang'o gini, en chir mane, gin ang'o gini miketo mbele ni kopono yieri position to idhi lead nyaka chieng' moro iwuog e skul machal kamano. Erokamano. Koro gi position na madwaro, adwaro treasury, bedo jakeno. King'iyo jakeno, dwarore no bedo adier, jaratiro. Kaponi wawacho ni wakao pesa ni, watim godo project ni. Ok inyal wacho ni siling 50,000 onyiew ang'ono, onyiew ndiga. Ok nyalre. Inyalo wacho ni onyiew wheelbarrow adi 2. Mano gima watemo wacho. Koro en kamae, ibedo adier. Titimo on the right, at the right time. Kaponi wacho ni wadwa ni team project ni within dweni. Ok warit bang' dweche 3, 4, 5 okal. To wabedo gi receipt, that accountability. Nyiso ni nitiere transparency moro. Ma kapono penji ni pesa ni notiyo nade, tiwacho kako otiyo. Mana kaka Jerry no wacho, ibedo adier, jaratiro. Koro gi ana jaratiro. Taja adier bende. Kata kaponi iwuok gi nyithi skul iwuotho kodgi, ok ochuno ni nyaka inyis ng'ato ni ana jadi en owuon ong'eyo. Boneno timor kodgi, gimor gi tiji. Ma in gi adier ni koponi oyieri e position no, idhi out do ng'ama ni position no sani. Koketa kacha, ubo neno gi wang'u. Ubo winjo mana duoko. Ubo winjo gi wang'u, wawegi kanyo. Erokamano, Gerald, mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa yore ma samoro wanyalo jiwo godo rowere, kech wayudo ka rowere gin jok ma chunygi tho piyo. Apani kaluwore kod siasa ma higni mosekalo, inyisogi wadhi timonu ma bang' higni 5 iyudo ka onge. Wadhi miyou kata ka maybe bursaries, iyudo ka jok ma yudo bursaries samoro tin. Ama nitiere households ming'e adier iyudo ka ng'ato oae family ma very poor background. Tuyudo ka en gi gisik chenge achenga. Koro iyudo ka rawerani kata inyiso mana ni odhi vote. Chunye lit, ok odwa. Koro inyalo nyiso ni ere yore ma samoro wanyalo jiwore godo mondo wane ni wadhi e debe kacha, wayiero jatelo madhi telo no. Gimokwongo ma nyaka watim wan kaka joma vijende en ni wabeduru joma soba, joma wigi okwe. Kik wadhi gi yamo. To wabeduru joma wigi okwe to wang'i ni aspirants ma wan go. Moso ka wachako gi piny MCA, aspirants ma wan go gi be gin joma odewo joma thindo. Kiwinjo manifesto ne, samo luongo wuok e tugu piny, group moro matin, grubu mar jo apiko, grubu mar jo motieko school recently, grubu mar colleges. Biwinjo ka gik moshare kodu ka gin gik ma dhi kelo ni dongruok, dhi kelo ni lokruok. Kata ka ok omi siling 50 chieng' no, to in gadier ni chike modhi kelo kata dongruok modhi kelo e gweng' biro kelo ni lokruok. To kik wabed joma ohero handouts. Mani koluongwa to miwa 200 to wadwa wero ng'ani for 2 weeks. Mano ero, we will do it pile to at the end of the day wan ema wahinyore. Koro nyaka wabed jogo ma obolore, jogo ma soba, to wasom jotelowa kendo wasom gi kabisa. Track records gi are there. Nitiere jotelo ma waseneno nyaka e TV, wasewinjo nyaka e radio, waseneno gi e courts. Sani endi gine ma gibiro e ground
So we have to be very careful kodgi. Nikech magere joma dhi nywa mbele ka. Kamano. Joy, mana ka duogo iri, nyisa gigo monego watim wan kaka rowere mondo wajiwre, mondo wawuothura wuotha ka joka nyanam kach mondo wayier ng'ane mondo emokaw position ma MCA, MP, Governor, Senate. Gin ang'o gini monego watim kaka rowere? Aneno kamae, rawero opo bende bedo ng'ama ng'iyo mbele. Kata ka sani aka en higni 18, kik onene ati ni onge gima leaders dhi konye godo, kata odhi ogo kura kata ok ogoyo. Wang'iye kamae, bang' higni 4 koa kawuono, ang'o ma leadership dhi konyowa godo? Odhi konya nade? Be adhi yudo tich? Nikech bang' higni 4 ng'eny, nyathi skul samoro otieko skul, otieko college, oonge kata tich. Kaponi noyudo leader marach, idhi mak lwete nang'o? Sani wantiere gi devolution, wantiere gi counties kawo ji. Kapono ok ikawo jaadiera, nyiso ni koro nyaka wabed joma ng'iyo mbele. Mar ariyo, mana kaka Jiri nowacho, wach mar handouts. Nitie gimoro kendo malit na ahinya gi kae. Iyudo ni youth kosekawo handout, oweri, odhi oketho nying ng'ane kocha. Alafu sani nitiere social media. Odhi owacho weche maricho kocha. Ma kochopo chieng' ma odwaro kony, kaponi ng'ama nodwaro cha ok oyudo telo. Chieng' modwaro kony ok nyal konye. Koro yudhe, mana kaka wachono, wabedo jo adiera, wabedo joma rito dhoggi. Ok iti gi kori gi weche madongo. Amano kaka wadhi konyore. Erokamano. Wan kaka rowere wabeduru jo adiera kendo wabeduru jogo mabolore nikech pod wan gi okang' mabor mar dak kendo mar yudo kony. Wabiro dhi yo matin, kik idhi mabor, kete mana Lolwe TV, Chenro en Twak Rowere. Lolwe TV, Chenro en Twak Rowere, ka an matayo chenro iluonga ni Poleno Yudo, wendo ma kawuono wan godo e studio iluonga ni Joy Ndeda, kaachiel kod Gerald Odhiambo, ma bende gin nyithindogo ama rowere masomo e skul mar KMTC Kisumu kae. Ka bende thuon wach ma kawuono wawacho en siasa kod yiero, ka bende gipuonjowa kaka rowere gigo monego watim sechego mwadhi e debe yiero jotendwa. Mana kwa dhi mbele, Gerald, abro chako kod nikech in mibet buta. Inyalo nyisowa benefits go ma samoro wan kaka rowere wayudo ama mwadhi yudo kaluwore kod gigo ma josiasa osebet ka nyisowa. Gin benefits mane mwadhi yudo kaka jorowere sama wa participate e election? Benefits ma wadhi yudo sama wa participate election biro depend gi jotelo ma wayiero. Ka wayiero jotelo ma wuondowa kata jotelo matiyo gi pesa mang'eny ahinya sani, to there's a likelihood ni gidhi donjo offices go to gidhi duoko pesa gi. Gidhi duoko loans. Koro manero miyo seche moko bere nyalo bawa. To ka wayiero jotelo mabeyo, to with the devolution government nitiere a lot to be enjoyed. Nitiere jotelo ma ong'ere gi NGOs oko kaendi, ginyalo biro gikelonwa different projects e kor gwengewa magikonyowa. Nitiere jotelo mong'ere be gi jotelo mamoko, kata mana jo biashara mamoko, well wishers, manya biro kata magernwa osiptende, nya biro magernwa skunde, nya biro magernwa olalo e kor gwengewa. To mano ero mana ka wayiero jotelo makare. To ka wayiero jotelo manono, to pod waywaka kendo higni moko 5 mabiro. Ma in neno kidhi yiero jatelo makare kaluwore kod gigo manifesto kaachiel kod agendas ma samoro gisel sama gibiro manyo ombulu? Jotelo ma aseneno pod apimo gi mos, keto gi ratil kendo apimo gi mos. Kuom sani to kabi wacho nadhi gone ng'a kura nikech pod apimo gi. Siasa koka chakore. Joy, inyalo nyisowa ni kuom higni mosekalo in kaka rawera, inyalo nyisowa ni bende nitiere ber moro amora ma rawera oseneno, to gin kaka gik machalo nade, to ka onge tipa nang'o omiyo? Ber ma ng'ama rawera oseneno tin kabisa. Youth oseneno tin ne. Unless ng'ato dhi adhiya kiye ni an jatelo miyama.
Kata iyudo ni ng'ato udhie interview. Yudo ka jomoko kawo mang'eny to noweu kata e county. Wawach ni idwaro ni ji oti. Jobs obedo advertised kasto wa apply. Iyudo ni nitie youths moko ji mang'eny. Gidhi to gi apply tijno. Kaka Kisumu ka, it's a metropolitan county. Iyudo ni ati ni ng'ato koa county moro, nitie percentage moro modhi yudo, midhi kawgi, nitie percentage moro. Ok yuto te mawuok Kisumu kante madhi yudo nafas go. Koro kaka rawera, i apply kacha, tiyudo ni ng'at maduong' emoyudo nafas cha. Mano donge iwinjo malit. Kata kapo ni ok enin, afadhali youth wadu mong'e shida ni nyalo donje. Koro iyudo kamano e gima aseneno kosetimore. Kendo gima chielo, jo apiko, nyocha wawinjo gima notimore to ne waneno wabe gi wang'wa. Ne nitie cases moko manotimore to jo apiko nomag ji apiko, ne weche ng'eny ka bang' kane gimoro timore Nairobi kochacha. Ok ne en wach maber. Koro kaka youth, sani kaka tije onge, ng'eny ji dhi e tich mar apiko. Koro kapo ni wayiero jotelo mabeyo, nyalo konyowa kanyo. Gibedo watetezi mar jo apiko gi. Nikech mane tich mang'eny yudhe sani odhiye. Gerald, ipani bende jotendwa mayiero gi. Bende ipani gisetimo, have they done enough to better the lives of the youths? Dawach ni achiel kuom gi osotemo. Kendo kata ka wawinjo mowuok e counties mamoko, to dwawach ni gisetemo. To e luo Nyanza wa ka to bet nitiere dok chien ahinya. Aparo ni the problem ni wago siasa from day one ma ji ogoye kura to the other day ma ji bogoye kura kendo. Onge sama koro ni siasa kwe ni ji timo dongruok. En siasa throughout. Koro miyo most of the time iyudo ka wan chien. Nikech iyudo ka e counties moko sani, kidhi osiptende beyo sidang'. Otimnegi renovation, okel different departments, like ok ochuno nyaka ka idwa go picha x-ray tiwuog e osiptal kaendi, kidhi e osiptal moro midhi go picha x-ray. Idhi at a sub-county level, tiyudo ka nitiere x-ray kanyo, iyudo ka nitiere services almost teme dwaro idhi yudo gi kanyo ero. Jolony e weche mag thieth mopogore mochalo kaka mag nyithindo, mag joma mine, gimbe yudo gi mana kanyo ero. And gigiendi gin development ma waneno mana e counties mamoko. To e counties wa makaluo ka to bet iyudo ka ni tin. Ka ing'iyo kata skunde, for example, iyudo ka skunde mane Western Kenya gerore sasa. To skunde wa makaendi iyudo ka skul mane jatelo moro some. Kidhi neno skul no sani endi ting'iyo jatelo no tipenjori ni ka ng'ani endi skul manosome manogole oko ema pod mine choko wuoyo tidhi muono gi lo. Koro dongruok mane modwa kele gweng'e? Ka skul manogole oko no ema ok onyal develop. Ok onyal kata timo ne renovation, ogo kata kore mabati. Koro iyudo ka wan chien matin. Pesa to nitie. Pesa ni counties. Pesa government ore counties. Kendo king'iyo kata joma tiye county government, miech gi neno ka gin mier modongore. Koro counties nokelnwa yes, kendo en gi pesa ni, but okonyo joma tin ahinya. King'iyo kata weche mag tije, ibo yudo kata ka e county moro, iyudo ka gimoro kotimore, tiyudo ka introduction itimo, tiwinjo mana ni an ng'ane aja kuma kama. To kiwinjo kuma giaeno, gi e gweng' achiel. To mendi counties moriwo county moriwo gwenge turi, iyudo kata koting'o constituencies abich. To sami timo introduction no, tiwinjo maka gichalo joma e constituency achiel, maybe mar governor or mar ng'ato matie e kanyo ero. Koro iyudo ka nitiere gik moko ma pod timore ma miyo wan gi dok chien. To odiochieng' ma wabo yiero the right leaders, to pesa madonjo e county gi revenues mawuok e county oromo terowa to a higher level. Joy, mana kaduogo iri, ang' naduogo iri seche moko Gerald, kalore kod kaka iwacho ni development mag counties. Idhi nyiso kaka county ma Homa Bay ose develop, kendo ang'e ni achiel kuom jatelo moro kanyo misiro, waneno ga developments ge
kabisa idhi nyisowa. Joy mana ka biro iri, idhi nyisowa ni adwa ni ipimnwa ni rowere, wan ka rowere wasebedo kwa ywak ni owewa oko. Nyiswa ni bende en ang'o masani ji osetimo. Bende nitiere gino ma wasetimo mondo wane ni rowere wa bende wamiyo kombe e yiero mabiro ni. To bende idhi go kura ne rawera mari koso idhi go kura ne jatelo no mineno ka dhi tiyo. Erokamano. Ana daher wacho ni gisani ei Kisumu East kae pok aneno rawera mosewuok oko. Kapo nowuok oko, wan kaka yudhe, tadhi choko yudhe mosiepe na gi mang'eyo. Kapo nowinjo manifesto, to aneno maber ni youth ni odhi konyowa nikech ong'eyo gik machandowa kaka yudhe. Kapo nobedo ng'ama kamano, to abo miyo kura. Lakini gisani pok aneno youth moro amora ma otimo kamano. Gerald kaduogo iri, sani siasa masani, iwacho ni gol mojogi kel mihero. Ineno ka Homa Bay kama iaecha. Sani koponi the current MP to kod rawera moro sani koponi the current MP piem gi rawera moro. Ineno ka idhi duoko the current MP koso inyalo backup rawera ma opiem godo. Chuno ni nyaka achikita mondo awinj ni paro mane magin go kar gi jariyo no. Ok abi gocho ne rawera nikech orawera, tabo gocho ne rawera kaluwore gi mipango ma en go. Kako pango weche gi to gi kaka awinjo ka manifesto ne ringo. Nikech ngini bedo ni ng'ato rawera does not mean he is a good leader automatically. Mondo ni agocho ne kaka rawera. Tabo gocho ne nikech ang'o? Nikech gik ma en go, dreams ge to gi manifesto ge ka winjo to lona mar ng'awa, lona mar ng'at moro machielo cha. Koro kuom mano ero to nyaka adhi piny e ground ma chika ni ita ni to ground wacho nang'o. Erokamano. Joy kaduogo iri, inyalo nyiso ni gin yore mage ma wan kaka rowere wanyalo tiyo godo mondo wamed namba mag rowere e siasa. Gima nyalo timo en mae, kapo ni wadhi e forums, public participation, yudhe dwaro ni wawuog oko, kik wabed e ofise, kik wabed e internet, nukoro watiyo gi internet. Kapo ni nitiere romo moro amora, wabe wadhi. Kapo ni dhi kati wuoye kanisa, ng'ato nyalo neno ni kara ma nyathi maber kamae, kara nyalo wuoyo kamae, to ng'ato ng'ei from dala. Ok ni ng'ato Nairobi kata koseyudo kura, kata kosegone kura to dhi obet Nairobi. In kaka rawera, kapo ni wuok oko, jo kanisa ong'ei, jo baraza ong'ei, mana kamano twaidho pole timedo ng'eri, kata sani kikwayo kom timiya kalure gi timbeni kod kako ng'ei. Erokamano. Gerald dagombre mondo ijiwe wach ma Joy owacho no, en ang'o kaka rowere mwanyalo tiyo godo mondo wamed namba wa political positions. Kamede gimowuoy no, da gombe jiwo rowere ni wabeduru gi groups machalo kaka mag youth, wabeduru gi groups mag development. To wakonyo go joma mine, to wakonyo go joma ochandore kor gweng', to wakonyore go wan wabende. Ma wanyalo dhi go kata mana colleges, to wanyalo dhi go kata mana universities. Koro nyaka wabed joma are readily available, to wane groups waka bende, to nyaka wabed gi mentors wa. To mentors go kocho nyaka gibed jo siasa. Wanya bedo gi mentors e businesses, mentors e non-governmental organizations, to wakelo gi close kodwa, to watimo kodgi different projects, to kochopo sa siasa, to wayiero achiel kuomwa, to watero, to dhi manyo komnero, to wamiye support, to koyudo, to chako duoga kendi, wamedo dongore ka wadhi mbele. Ne rawera ma sani obet piny dala kanyo kanenowa, iwinjo yorego ma onego wati godo mondo wamed namba wa e siasa. Mana kwa dhi mbele, Joy inyalo nyisowa ni gin achiedh nade ma rawera yudo, in kata kaka e college kucho. Gin achiedh nade ma samoro ineno ka leaders oyudo, sama koro gidonjo e politics, sama koro gin e leadership positions. Inyalo nyisowa ni gin achiedh nade machalo nade? Achiedh nade to ng'eny. Iyudo ka samoro youth ne watero kachacha, to moko pesa obuogo. Iyudo ka ngimane lokore. Ngimane lokore ma en kigone simu, mteja patikani. Kata kaka diyud, kata e ofise mondo ichop, ok inyal.
kata kapo ni en osiepi, kigone sim ok onyal konyi e yo moro amora. Koro iyudo ni mano en bedo kuomwa chandruok maduong' ahinya. Koro atemo ng'iyo ni youth ni kiyiero moro kendo kichako iyiero obiro dhi lokore. Mano e chandruok maduong' ahinya manitie. Kasto moro iyudo ni kapo ni upango gimoro, present issues magu ne en umung'eye. Iyudo ka maruno oketo kando. Kata kapo ni pod un e skul umanyo basari iya area no. Makati tem. Inyisi mana ni rit matin. I-apply to kune. Mano bende. Mano rawera miyiero. Koro kochopo ofis kucho to olokore. Ipani magi gik ma samoro goyo chunywa kaka rowere ni samoro kwa yiero rowere ma samoro are of our age to mago gik ma samoro gidhi timo ofis kucho. Samoro lakini ji opogore but tin gima waseyiero ema osetimo kamano. Koro damer jiwo ni pod kaka youth wamed wuok oko. Gerald, achiedh nade mage ma samoro ineno? Achiedh nade ma aneno ka vijende yudo sana en ni jotene siasa oseketo weche mag siasa or nini obedo expensive, which is not the fact. Wasewinjo joma wuok oko gi ndigni to gitwe speaker to gigo campaign. Koro rawera kik iluor dhi oko go campaign nigi pikipiki. Bora ni yudo giminya gogo koke kor gweng. Kao microphone twe battery e toki mondo igogo koke kor gweng te kwa kora. Kamano. Mane achiedh nade ma samoro ineno ni rowere yudo seche ma gidonje siasa. Koro wan kae gi sama youth obedo involved in politics, wan gi advantages kod disadvantages. Adwaro ni mondo inyiswa advantages sama rawera ni e siasa. Gin advantages mage ma samoro wayudo wan kaka rowere kwa donje siasa ma ka rowere magwa obedo representatives wa positions mopogore. Youth ong'eyo shida mar youth wadgi. Youth ong'eyo ni nitie shida mar fee, kecho, tich onge. Ong'eyo nyaka ni nitiere kutetea. Kaka koro sani social media okawo part maduong'. Iyudo ni ng'ato post gima rach to make. Iyudo ka freedom of expression nitiere youth moro ma koseyudo telo kachacha onyalo konyo kanyo. Mano advantage moro. Gerald, disadvantage of youth involvement in politics gin kaka mage? Disadvantage achiel ka wewa e ndalo mag go siasa campaign en ni youth tiyo go marach. Ka disadvantage e yiero youth en ni gin joma seche moko nyiew yot. Iyudo ka jotelo ka sama gidwa ni gipas ni moro marach, chik moro marach, to iyudo ka ng'ama youth nero nikech pod oyot kimfugu. Iyudo ka nyiewe yot, koro ikete kandi ni sano mede ini tulia kae. Koro en osomie moro matin, ogodhoge bor, dhulu wacho no ogodhoge bor. En koro olinga mos, yawa chore dhok dhi kanyo, dhok dhi ahero. Koro mago ero are some of the disadvantages maneno. Itiyo kodgi marach e campaign to joma dwaro offices gi be kodonjo to seche moko iyudo ka moko nitiere minyiewo. Iyudo ka nyiewo gi yot. Gerald kachiel kod Joy, aneno ka gima saa mayo wang'wa to nitiere gande seche moko ma wadhi e yiero nikech mano is constitutional in Kenya. Koro en sami dhi e yiero cha wadhi ga yiero ni either wagolo jatelo ma samoro ok otiyo to our expectation kaso waketo jatelo kaluwore kod manifesto kachiel kod agenda gi kaka idhi tiyo. Un kaka sani wadong' gi dweche matin to wadhi e dede. Gerald, inyalo nyisowa ni ineno ka jotelo manotiyo higni 5 mokalo nitiere gik ma gitimo ma ok mori, to bende gin mage midwaro ni jotelo muyiero odhi o change from national government to county government? Jomosodhi kendo dawach ni nitiere jomotemo to gi nitiere kuonde moko timore maber. Ka ukaluongo nying ng'ato to in mai nini mae e county mai mar Homa Bay, wasenene news ka seche moko igolo kata ka hospital chalo, yudo hospital olil, mochari olil, en kuma ok ber kata matin. To iyudo ka be nitiere projects moko manochak mang'eny ma be ok orumo in 5 years or even in 10 years, because
most of them osebedo kanyo for actually more than 5 years. Iyudo ka nitiere a lot of incomplete projects. Koro wakwayo ni joma dhi donjo giendi, obed rawera, obed ng'ama nade ma dhi donjo, giteme matek gichop singo giendi to gitine jopiny be. To jopiny ba kwayo ni koyie to gibede soba, gikwe wigi mos, to gichikitgi ne jotelo, to giyier jotelo manyalo kelo dongo. Koro kawachako gi county level e Nyanza ka kawang'iyo Migori, Mabel, Siaya, counties moko iyudo ka nyithindo nyithi school mane colleges ma counties go ng'eny gi chandore koka wach ni school fee basari moko biro matin moko yot to counties mamoko moke Nyanza ka okadwa wacho gi iyudo ka nyathi school somo nono ing'eno somo nono nade county gi miyo gi loan ma ichako chulo bang' kisetieko school somo mari ot midake well taken care of. Kata ka janyuol ni konyi to konyi mana matin mar upkeep. Koro gimano iyudo ka concentration mar nyathi school is very high e class. To nyathi school ma Nyanza koni iyudo ka riembe idwaro fee ikma kamano. Miss exams. A lot of stress. Mago gin gik ma waneno kabisa mano at county level, counties wa makoni. To nationally the ber na kanitie change wani. Ok ni wuonda ni wapango ma to akune nyinatimizwa. Onge ma gitimiza kata achiel. Ya maana kaka jeri nitemo wacho ni gitimiza unfinished projects ng'eny. Yeah. Koro mar national ni dead projects ng'eny. Yeah. Erokamano, adwa ni mondo wang'iuru kamera kacha, Jerry, iwacho ni ladies first, koso achak gi Joy. Joy, adwa ni kamera kacha, nikech kawuono, nwabiro go mbaka kalore kod siasa kachiel kod yiero ma bende wachimo sani. Adwa ni mondo kamera kacha, ne rawera maneni, ne janyuoldi, ne ja klasi cha, ne position midwa defend e college no. Adwa ni mondo wach achiel, nikech wang'e ni siasa en gima biro to dhi. Jirani en ng'ano mibiro dago milele na milele, kendo kony ni elwet jirani nyaka ukonyo. Siasa en gima biro to dhi, to ji mang'eny osekawo advantage mar siasa. Adwa ni mondo kamera kacha, ka imiyowa advice ni mogik, kaka onego watim sama yiero biro. Erokamano kuom nafas ni, gima onego watim rawera. In iwuon kata kokin rawera, in janyuol na kanyo dala. Gima onego tim en ni yier jatelo. Kik ibed ng'ano mawacho na tini an ok adwa weche siasa. Adwa nyisi ni weche siasa ni emomiyo sani bech mo oidho. Nitie nyathi school mok som, nitie ng'at moro ma baba ne noweye. Nyiso ni ngima obedo marach kata ng'ama jiwe onge. Kapo ni iyiero leader ni maber, idhi go kura to iyiero leader maber, wadhi loko mago te, to wadhi konyore. Erokamano. Gerald, mana king'iyo kamera kacha, adwa ni mondo ipar ne rawera, ng'ano ma samoro kia gigo monego bed godo e lwete, okumba ma samoro dhi ji defend godo kucho, mondo ngimane ma kiny obed maber, kaachiel kod rowere, kalure nikech wane ma samoro itiyo kod ok ni samoro, wane mitiyo kodwa many a times kod politicians gi, mondo wadwa keth gi groups ma ji oloso, mondo waneg ng'ato. Advice ni mogik. Ng'ama rawera dagomb koni ni jasiasa samotuo tidhi thiedhe oko mar Kenya. Nyithinde ok biromogo kabakidi, kendo ok biromogo katimo timbe mag ang'enge. Nyiso ni in emitiyo kodi, to samoso ti kodi, kasara en ne in, kasara en ne janyuolni. Koro bed ng'amo obolore e ndalo mag siasa niendi, to kik iyie ti kodi kaka instrument madhi kelo koko kumoro. Kendo kuma dachaka aher mune akonwe ni social media, Facebook, kiki thon dhia kuro ero ni dhiyenyo kuro ero. Inya poko kwenye eri bayala masani kwenye gicha. Bed ng'ama otang. Social media never forgets. Gimi post e Facebook no nyalo kelo ni tabu chieng' moro. Bed ng'ama otang. Erokamano. Ato an ng'ama mondo amedi gik ma
Nyithindwa osenyisowa kawuono rowere omiyo puonj makare kaluwore kod yiero kod siasa. Gigo monego wadwa timo kaka rowere ne jonyuolwa bende winjo advice kanyo kolidhni kaachiel kod Joy kaachiel kod Gerald bende studio ma kawuono. Nyaka chieng' machielo riti masani asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Nyasaye oritwa Amborita.